Mwambie rais amesema mambo yao ni matatu. Ka odhi e weche motenore kod chiemo momedie nyinyo mag GMO, piny owacho yudo fungruok tok doho chiwo thuolo ne rwako kothe kod chiemo momedie nyinyo kata GMO e pacho ka. E ng'eto mare, doho marango weche mag alwora wacho ni onge neno manyiso ni nitiere chik mokethi e kelo chiemo mag GMO e pacho ka. Simfros Okinda nigi ler. Mapek osebedo e pacho ka ewi wach mar rwako kothe kod chiemo momed e nyinyo mong'ere kaka GMO. Ma en kaluwore kod dwaro mar piny owacho mar kelo kothego e pacho ka e konyo kedo kod ngaji manokwako piny Kenya. En wach ma jo-Kenya mamoko norwako ka jomamoko to nokwedo wachni manomiyo chopo nyaka e doho. Odiochieng' ma kawuono, doho marango weche mag alwora ogolo ng'eto machiwo thuolo ne rwako kothe mag GMO e pacho ka. E ng'eto mare, jang'ad bura Oscar Angote Owacho ni onge neno moro amora manyiso ni joma nodonjnegi noketho chik moro amora matayo chenro mag chiemo mag GMO e pacho ka. Kamano bende doho kwedo wach mar ni ne ok okaw pach oganda koyango ni mano notimore e yor goyo oteno chapa e oboke moyiedhi mar piny owacho. Oscar ojiwo oganda mondo obed gi geno kuom duonde ma piny owacho oketo mar tayo chenro ma kamagi kaluwore ni ok ginyal puodho gima hinyo ngima oganda. Burani noter e nyim doho kod riwruok mar okinde mano Law Society of Kenya mane dwaro mondo mi doho ochung piny owacho kuom kelo kothe momed e nyinyo e pacho ka. Simfros Okinda, Ramogi TV.